Erika, nentiere e nonro manotim gi KRA kata duol ma bende choko osuru ma pacho kae kane gi wacho ni kembe ma bende telone kaka jakom, kembego ma bende gin mago chuk-dar, nitiere kaka giyepo solo osuru. Mano be adieri? Ka bende awinjo kiwacho ni seche michiwo chikego nitie chike ma bende ok otenre gi chike ma pacho kae. Kata kamano wach osuru wachore ni en gino ma bende owinjo bed ni ng'iyo gi ji duto, are oganda go ma bende itiyo negi nyaka oganda matiyo. Nyiswa ler mar wachni e wi bedo ni gikwepo kata girem chulo osuru kaka owinjore. Erokamano kuom penjo no, en penjo maber. Anene oboke me ringo e mbui kawuono ka en bende owache mana gi jal miwinja wacho miluongo ni Fazul ni kembe mekwa mag chuk-dar oselalo tamruok chulo ne piny owacho bilion 14 chiegni gi nus e Kenya kae. Gimotamo dhoga en ni Kenya Revenue Authority, jochok usuru mag serikal nitie. Gin gi jotelo e kweth mopogore opogore, gin gi jalno miluongo ni Commissioner General, gin gi board, gin gi Commissioner of Domestic Taxes machoko kuom osuru. To kambi ka kambi nigi namba mare mochulo go osuru. Koro okane kama ng'ato nyalo bukore to wache ni bilion 14.6 waselal kapok wachulo. Wan jomage, nikech ng'ato ka ng'ato nigi namba ne mar chulo osuru mopogore opogore. Koro sami wacho ni nyotim nonro moyud ni bilion 16.6 pok ochul, KRA ong'eyo ni jomage ma pok ochulogi. To KRA nigi chik mar ni ka nitie osuru ma pok achulo to gibiro ndikona barua, gibiro luonga to wabedo piny to wang'iyo ni adier osuru ni onego achule, kasto wadonjo kodgi e winjruok. Chik oyie nyaka unyalo winjoru e chulo osuru ma mos ma jachul osuru pok okwedo ni e ng'eyo mare owinjore mondo mi piny owacho. Magi gina gik mawuok nikech nyewa wacho ni jal miluongo ni Fazul ni ketho tijni onego teng' lwete mogo mondo owuog e apis, nikech en ema oketho wechegi. Kawuono koro wuoyo ewi Kenya Revenue Authority, en ok oja Kenya Revenue Authority. Kenya Revenue Authority be ok nyal tero jalno ma pok ochulo osuru ir jatend chuk-dar miluongo ni Fazul, ma bende bedo ne ofis bende wapenjo to bedo makare, nikech ndalone onego bed ni norumo, pok wang'e ka be nomede. Koro nye wapenjo gik mancho wacho gi ne wapenjo ni chik no wuok go kure, nikech chik ni jatend migao mar chiwo tije e Kenya, nyadendi Florence Bore, be nyicho riwore kodwa ni gigo ma rawera miluongo ni Fazul ni wacho onge chik omiyo mondo wakwedgi. Koro wabe nyicho wanyiso jowa ni kweduru weche Fazul gi, onge ochiyo kodgi e ode. Gionge e act miluongo ni Private Security Act number 13 of 2016. To nitie moro miluongo ni Labor Institutions Act section 46 mawacho ni mana jatelo mar migao kende ema nyalo wacho ni omenda ni emonego chul. Ok jal moro miluongo ni Fazul man ndika go oboke mag ofis mar ker pile pile ka gima en jatich e ofis ker, to bende ok en jatich e ofis ker, en jatich mar board mar Private Security Authority, kuma bende ne ane jalup jakom, kata ne wandike kane an jalup jakom kanyo. Board no en board bila mora e boards maloyo 300 mag serikal. Fazul ok ti ne ofis ker, omiyo onego bende kaone ondamo mar chik mar kum ni to ng'amo yiene tiyo go boke mag ofis mar ker ndika gik moko mabara mach maonge chik moruga ruwa pile pile. Nya wacho kamoro ni onge chik mane tok Fazul ni mana gi oboke manonyuolego go opande kende. Erika Okeyo.